Mana ahinya gin tuoche mage ma ahinya oseyudo ka ithor thiedh gi yend nyaluo ka ung'iyo research kata nonro mosebedo ka utimo gin kit tuoche mage ang'eni nitie tuoche moko ma samoro tek gin tuoche mobiro kisani tuoche machalo ma samoro keli kaka ji odak gi kit chiemo ma ji chamo mane onge e oganda chon gin kit tuoche mage moseneno ka yedhe nyaluo gi thiedho daktari tuoche ma yedhe nyaluo ji manyo mar chieth ahinya gin tuoche ma iluongo kizungu ni non communicable diseases to that group wan kod tuo kaka ma cancer wan kod tuo kaka ma asthma wan gi tuo kaka ma diabetes sukar wan gi tuo ma iluongo ni hypertension ringo mar remo matek akelo gudu hypertension muomruok mar remo tuoche gi tuoche ma yudo ng'eny ne ji ng'iyo kanyalo yudo chieth ma nyaluo nikech chieth ma nyaluo ka yudore nitie yien manyalo gayo manyalo konyo chieth gi sana king'iyo kansa nitie chieth ma kizungu ma konyo to yien ma kizungu gi gin side effects gi samoro bedo ga yani marach sana iyudo ni ka ng'ato tiyo gi yien gi samoro ineno ka yie wich ne ma olwaro duto or nitie ineno ka ngimane samoro tiyo gi yien gi ngimane ok yot komindo mag nyaluo gi iyudo ka nitie moko beyo makata kitiyogo to dendi nena kaka pile koro yien gi konyo kendo area ma wa focus ahinya e research marwa kaka kuom sani wa focus ahinya e cancer nikech pinywa ka nitie joma nigi cancer mang'eny sana mopogore ma nitie ma breast nitie ma prostate dolua kento nitie mar lokro throat cancer gintie cancers mopogore mang'eny to yien manyalo manage gi maber ok nitie machiegni nikech gin tuoche mane onge chon ne onge chon to gin tuoche ma kata chieth gi pesa gin malo sana mondo yud chieth en gimo ma very expensive koro areas go kwanyalo yudo yien mawa manyaluo manyalo konyo to kendo bo bedo yien ma yot yudo ok adwa wacho ni cheap nikech samoro inyalo yudo ni yendo mag nyaluo jo ma uso gi mamiyo gi ji samoro pesa gi charge pesa malo sana lakini wan gi geno ni ka gibedo ni ging'eny to koro gibo bedo cheap nyalo konyo kabisa tuo kaka ma diabetes nitie areas moko e pinywa ka ma tuo ma sukar ok in ga ahinya to king'iyo gik ma gichamo ga alodhe ma gichamo kod kata mna yien samoro ma girego to gitiyogo miyo system margi ma dendgi chalo ka gima gichamo chalo ka gima gichamo yath gionge diabetes high blood pressure be ringo mar remo matek nitie areas moko oganda e Kenya waka ne yudo ni tuoche go ng'eny kuomgi to ruoye kod gik ma giketo e chiemo cha nitie gimoro kaka chumbi ma in western Kenya ahinya iluongo ni thudhno iluongo nang'o nitie chumbi moro ma okiti kod moro minyiewe e dukani itiyo kod chumbi no to kitiyo kod tiyudo ka blood pressure mari bedo maintain normal to ka en gima ne ichako tiyo go chon kapod nyathi nyaka sani kibedo ng'ama duong' to iyudo ni samoro problem ma high blood pressure no ok no chal western Kenya sana ong'eny areas ma Kakamega, Bungoma areas kata Kaluo antiego en gima kaka thudho iluonge ni thudho aparo ma en gimoro ma inyalo kawo oboke mag kaka mag rabolo kipayo rabolo kidwa tedo to igolo gine ka to itwoyo to iwang'o to bedo jif buru aeto nitie iolo pi to kale burugo to ka i-collect ikawo pige cha pige cho nitie chumbe moro ichunge to pige no en yath maduong' sana makonyo koro yien ilago watemo ng'iyo research margi mondo wathibitisha mondo wanyis jowa mondo kar dhi nyiewo chumbi mar duka cha ti gi chumbi ni nikech obe en chumbi maber ma king'iyogo to en chumbi ma koro ichamo chiemo kaman gi chumbi cha mondo kony mondo kik ibed kod problem kaka ma high blood pressure tuoche kaka mag asthma ing'e ni yien mantie magwa ma kizungu gin mana manyalo gayo lakini nitie yiendwa manyaluo manyalo miyo asthma no obed ka gima rumo kabisa
Koro wang'iyo research no mondo wathibitisha to in ginyalo tiyo maber. Kata mana diabetes be. To gin tuoche mage minyalo wacho ni nyaka sani nitiere yedhe nyaluo machango kata mathiedho? Ing'e ni wacho ni chango sana tuoche, sorry, akia ni komni oridore. Nitie tuoche ma anyalo wacho ni yien nyaluo berie kabisa. Tuoche manie ich. Ineno ka ikai nyalo bedo ni kod maybe giluongo ni bacterial infection, nitie gimoro machandi maybe manie iyi. Yiende nyaluo konyo tuoche manie ich maber kabisa. Yo mang'eny. Ae kendo yiende nyaluo ber e chieth kaka mag malaria. Ing'e ni samoro malaria ka wacho gi dholuo, ing'e ni malaria kod kizungu opogore kaka iwache ni gi dholuo. Nikech inyalo yudo ni wi bari to jaluo wacho na an gi malaria moro chanda ka to wiche ma bare. Koro malaria ni en gimo ma general mwatiyogo, to yien machiedho gik matindo kamano. Yedh nyaluo berie kabisa. Koro wan to wang'iyo gik ma serious ma dwaro yath manyalo chiedho adier kaka kansa. Kansa kwa nyalo yudo yath ma nyaluo ma chiedho kansa. Mano doge nyalo bedo maber kabisa mondo koro wabed gi yath marwa wan wawegi mwanyalo tiyogo e tuoche machendo kaka ilago. Erokamano daktari.